kaunti ma Siaya. Sirikal ma kaunti ma Siaya osingo mano mar golo ayanga report mar weche mag mibadhi ma jalup governor ma kaunti no William Oduol ogolo ka otudo sirikal ma jatende James Orengo. Mabiro e kinde makoro William Oduol to buogo mar chwalo neno ma en godo ewi kuo mar omenda mag jopiny kod sirikal mar kaunti ma Siaya ne duol makedo gi mibadhi e pacho ka e giko juma ni po ni County Assembly ma Siaya orem ka okang' ewi neno mano miyo gi dwe achiel mokalo. Ka jafwamb marwa Kristo leronwa Oduol sayo Orengo kuom mae jorit mage kaachiel gi geche mage mano miye bang' goyo koko e weche mag mibadhi makoro dhi nyime sirikal mar kaunti ma Siaya. Kuom thuolo mokwongo, od bura mar kaunti ma Siaya owuok oko kendo golo dwondgi e weche mag mibadhi mosebedo ka imieno godo sirikal mar kaunti no kod jalup governor William Oduol. Jakom komiti mochung'ne weche mag chike e kaunti ma Siaya Francis Otiato oyango ni komiti mare dhi golo ripot margi e chak dwe mar 6 bang' MCS wuok e yweyo machuok. Tarik 14 mano 2 days bang' ne tarik 14 dwe mar 4 Emma Nyocha no kele document. From that then, Assembly took about 2 weeks to process those documents. Taking one by one, each document, and finally, on 4th May, Assembly Ondiko Nejo Executive Mawa adversely mentioned on issues Magamisa. And once we are done with the committee meeting, we hope before the end of recess, before the end of recess, Brobedo committee will complete its transaction with those particular documents. A report Brobedo ready, and in that report, then there will be recommendation. Mabiro e kinde ma William Oduol obuogo mar chwalo ng'ur mare e nyim duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae e giko jumani. And I just process, I just systems called procedure. Kapok nago kuku, awuoyo gi James Orengo, dweche adek, e wach mag kuo ma Siaya. Awuok mana oko, kaneno no, koro gini omuoma. Bang' mano, atero evidence e assembly ma Siaya. Koro sani koro en tarik 16 kawuono, natero evidence tarik 14 dwe mokalo. Okalo dwe achiel nyocha miyo gi time thuolo mondo ging'i evidence ka wigi ni korumo ka assembly onge gimo time tabro tero report no ni EACC tiende ni adwa ni internal mechanism achako kod executive aita the assembly yaka the external parties kaka EACC kata DCI to pesa mar japiny to gibi chamo kan deputy governor Siaya county. E twak mare kod Ramogi TV, Oduol oseyo piny owacho mar Governor James Orengo kuom tiyo marach kod omenda mag jopiny. $5.4 mar jopiny okwal dwe mar 12. Dwe mar 3 higani $2.5 mar japiny okwal. Dwe mar 11 $13 mar Universal Health Services pesa mar donor neno cham. 6.5 mar agriculture no cham. William Oduol kata kamano ogoyo iye piny ni okobi gwetao ka owacho ni gwetao mar dhi yawo rangach mar mibadhi e sirikal mar kaunti ma Siaya. Okanyal yiene na gwetao mondo gikwal Siaya. Afadhali abed ja opposition na nyiso japiny gik madhi mbele nikech ang'en sani kata gikwalo to gikwalo ka giluor bende onge gima ginyalo timo. Kech gima nene onyalo timo negi setimo negi maya cheska negi maya security sani mafuta bende gimia acho no onge wach onge ber mabiro maklito betie an kor japiny bende an ng'amorita en japiny kod nyasacha okadwa security an wach mibadhi ma Siaya county konega kende ya kaka biwe to gwetao ka ng'ato paro nadwa gwetao gingiga kod deputy governor margi higni 4 mabiro miluongo ni William Oduol Denge. E giko juma mokalo lwenye kind governor Orengo kod jalupne William Oduol ne onyiedhore e lela e lien jakom duol mandiko jotije e county no. And evidence mana chiwo e assembly. Mokwongo assembly
tijgi en oversight. Tijgi ok en kowo governor iliete ka gianya. Sani governor oketogi ni miyogi allowances. Ni tijgi en ni gidhi iliete, ni gidhi anyo William Oduol Denge. Tijgi en ni gineno ni pesa mar japiny oti kodo iyo ma oriere. Ana miyogi evidence. Awacho ni Chris. Ni kawacho ni golo $5 million tarik 28 dwe mar 11 higa mokalo. To nene gitero $21 impressed. Impressed en account ma petty cash ma emergency special 200,000 Sami golo ga $5 million ni itimo kode ang'o? Nango kokali if miss. Jopiny e kaunti ma Siaya koro kwayo gavana kod jalupne mondo obed piny kaka yo mar tieko ywaruok manie kindgi. Magi timore kinde jolony weche mag telo dwaro mondo tim lokruok e pend chik mar miyo jolup gavana tije kaka yo mar tieko midhiero e kind gavana kod jolupgi. Kaluwore gi chik matayo sirikal mag counties kare 32, jalup gavana biro konyo gavana e tijege kendo gavana nyalo miyo jalupne tich moro amora moyiero. Kare 179 yango ni ka gavana onge apisi to jalupne ema dhi mako lemo makamano e yor kojolo. Kata kamano, jalup gavana onge kod teko mar gwelo kata riembo e tich jatich moro amora e kinde ma omako lemo makamano e yor kojolo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oduoge mago mag somo nyakwar mga John Kamiti ma ochung' ne weche mag